Kuom thuolo mar ndalo 11 romo manochakore chieng' wuok tich mar juma ni chieng' tarik 10 biro bedo kadhi nyime nyaka chieng' tarik 21 mar dwe ma bende wantiere ni dwe mano mar 11. Aparo ni Olonde wachaka na kotenre kod kedo gi lokruok mar kor lwasi. Ere kaka oganda ma pacho ka nyalo kedo gi lokruok mar kor lwasi? Kwachak mana gi kanyo kapok wadhi romo mar COP30 ma bende biro bedo kwalero negi ni en romo machal nade, okelo pinje mage, thor wach ma higa ni en mane e kind mamoko. Erokamano, gima duong' monego bed ni timo in climate change wacho ni thinking globally but acting locally. Ni climate change or weche mag kor lwasi en wach mar piny mangima, lakini sama chandruok okelo chandruok to kelo chandruok ne in iwuon kamidake no e odi kanyo ibiro bedo ka feel impact mar weche mag kor lwasi. Koro gima inyalo tim kaka jopiny, kaka gwengewa, kata mane Kenya kata mane counties, en ni ji nyaka koro wuog oko mondo oti, ng'ato tim gima nyalo. Waseneno initiatives ma osebedo ka timore kaka pidho yiende, waseneno initiatives kaka water management, weche mag pi, waseneno initiatives kaka osuptende gero manyien mondo okony jopiny e weche mag thieth. Nikech nitie tuoche moko mosebedo ka biro nikech weche mag liet mosemedore e kor lwasi. Nitiere kaka weche mag pi osebiro nikech liet pi osebedo chandruok e gwenge nikech weche mag kor lwasi. Waseyudo chandruok gi barabara nikech koth ng'eny. Waseyudo chandruok gi weche mag somo nikech nyithindo ok nyal dhi skul ka koth chwe. Waseyudo shida ahinya gi weche mag nyithindo manyiri gi mine ma chandruok ka wuok gidhi omo pi, to nyithindo manyiri moko bino ka samoro inyuomo kapod ikgi tindo nikech pesa ma gidhigo skul onge, to bende samoro skul bor, samoro bende yo midhigo skul bende rach. Koro ino ka samoro chandruok gi miyo chuno jogewa mondo koro wuog oko mondo ng'ato mak kama nyalo mako mondo wanyuak ne wach mag shida ma wayudo kaluwore gi weche mag kor lwasi.